Kanisa mar jokopere opuoyo riwruok mar Azimio kuom chungo ng'anyo kagiwacho ni yo maber mar tieko gwandruok en timo lalruok. Jalup jatend piny Rigathi Gachagua oyango ni Kenya Kwanza siro lwedo twak, kata kamano okwedo kwayo mar Azimio mondo piny owacho oyaw sava mano mar IEBC. Chris Owino bende oluwo wechegi kendo omiyowa mathoth. Kagiloso e nyasi mar sidho Bishop Cleophas Oseso Tuka kaka jadolo maduong' mar din jokopere e Archdiocese ma Nakuru, jodolo mag din jokopere e bwo telo mar Martin Kivuva opako okang' mar riwruok mar Azimio la Umoja ne okawo mar chungo ng'anyo kendo dok e twak kod Kenya Kwanza. We commend the Azimio coalition for calling off the demonstrations and agreeing to re-engage in the bipartisan processes. We also commend the government and the Kwanza coalition for opening doors to this process so that we can move forward. Kivuva wacho ni yo malong'o mar tieko ywaruok e kind oganda kaachiel kod kelo kwe piny en bet piny mar goyo mbaka. We reiterate the dialogue remains the best means of resolving any disputes. We pray that the bipartisan process will unlock the current stalemate so that peace and cohesion can continue to prevail in our nation. Politics can only happen when there is dialogue, when people are ready to listen to each other. It's a question of give and take. You negotiate, you sit around the table. But if you go into your own bastions and start to throw stones to each other, sooner or later you will hit somebody on the head, and then pole doesn't work anymore. Jodolo go omiyo jo Kenya siem ni tulo madhi nyime e piny Sudan ne ochakore mana kaka ywaruok e kind kweth ariyo, kendo kwayo jatend piny William Ruto kod ogai mar Azimio Raila Odinga mondo bed piny mar tieko gwandruok e kindgi. What happened in Khartoum, let it also be in a sense of warning for Kenya and for our political situation. The Archbishop mentioned it already. There is a lot of tension at the moment. There's a lot of accusations to and fro, suspicion. As politicians, I call about politicians also here present to sit around the table and come up with solutions for the good of the country. Korka kore, jalup jatend piny Rigathi Gachagua mane oyuoro e nyasino bende orwako okang' mar Azimio mar duogo e mesa mar twak ka osingo ni piny owacho e bwo telo ma jatend piny William Ruto siro twak makamano e kind Azimio kod Kenya Kwanza. I agree with the Bishop that we need to look for a peaceful way to settle our disagreements. President William Ruto has been magnanimous, and when the Azimio group reached out to him that they wanted a discussion, he said he's fine with it. So we want to thank the Azimio people for saying they want to talk to our MPs. We welcome them to a frank discussion. Whatever issues are disturbing them, they can address with the members of parliament. And then the members of parliament can come and tell the president and I what the issues are. In the meantime, ourselves, we are very busy. But our MPs will listen. Gachagua kata kamano onyiso riwruok mar Azimio ni piny owacho koikore mar chiero weche mag yiero maduong' mokalo kaka weche mag yawo sava. And then if it is something that can be done, we'll do it. If it's within the law, we'll do it. You know, but if it's something that we don't know, there's nothing we can do. If they say they want to open the server, ourselves, we don't know where it is. Twak e kind Azimio kod Kenya Kwanza ne ochakore kendo bang' Kenya Kwanza goyo badgi piny kendo golo jaod bura ma Eldas Adan Kenan e komiti mar twak. Azimio ne obanjo ne twak makamano ewi gwelo mar Adan Kenan magiwacho ni pod en jakanyo margi. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi.